Kamoro mara ma intiere nyakora mogi ageno ni odiochieng' mari odhiyo makare arwakni machiegni e weche manyien mag oimore kanyaka sani sirikal kod jotije mbalariany kama oting'o nyaka jopuonj pok ochopo winjruok kata obedo ni geno nitiere ni winjruok ma kamano nyalo bedo to ka koro jopuonj kata sirikal oseyiere kod gowi ma jopuonj wacho ni sirikal ni godo ma en gowi ma shillings bilion 7.9. Nyakora mogi piny mar libamba bende chenro pod ochochni kaluwore kod ng'anyo mano bagi kod jopinyno mano miyo sirikal onyiso jopuonjre kaachiel kod moko kuom jotij sirikal mondo mi kik chopie tich odiochieng' ma kawuono bedo odiochieng' mar ariyo nyaka ne oyiero chakre e pinyno ka bende ng'ur nitiere kotenore kod adiera kod ratiro gi demokrasia e yiero madhi nyime e piny malibamba mar Tanzania. Nyakora mogi bende wabiro lero ni kotenore kod siasa mag ODM tok romo ma kawuono ka bende ODM nenore ni choko ode kiluongo moko kuom jotene mano chako duond burano mondo mi odonji e duond burano motelo ne yiero mar 2027. Warang'ane moko kuom weche ma wamiyo pek. William Ruto tunawakaribisha kuja katika ODM. Hata wewe Uhuru Kenyatta kuja wapi? ODM. Hata wewe Kalonzo kama unataka kuja wapi? ODM. Jodito mag ODM omedo sero jatend piny William Ruto, jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod jatend Wiper Kalonzo Musyoka mondo dogi e ODM. We have not struck a deal because the organs of the union must guide us whether we accept the new proposals or not. Jopuonj mag mbalariany oniano ni ok gichung' ng'anyo margi masani odonjo odiochienge mar 44 ka geno nitie ni winjruok kidek bedo e kindgi gi sirikal. Hatumtaki Idi Amin mama kweli hatumtaki. Mama lazima must go. Anajichagua mwenyewe. Hatuwezi mtikia Samia mwenyewe kura. Ng'anyo e piny Tanzania odonjo odiochienge mar ariyo e wi ng'ur motenore gi yiero manyo bagi nyoro ka skunde ohala kod chenro mamoko obedo kod ng'ikruok. Machiegni nyakora mogi namba mar ote machuok en 3-6-0 ka kamano bende yudo e mbui duto mag oganda at Ramogi TV. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Kawachako en jalupo gai mar ODM Simbarati ojo jatend piny William Ruto kod Kalonzo Musyoka mondo riwre gi duond bura mar ODM motelo ne yiero mar 2027. Arati wacho ni mane yo kende mar nyiso luor margi ne ogai machon mar ODM mosenindo Raila Odinga. Kaka jafwambo marwa mar siasa leronwa, Arati okwedo paro moko ni ODM dhi barore. E kinde romo kod jokanyo mag duond bura mar ODM maok e kaunti ma Nairobi, Arati oweyo dhood thuolo ne jatend piny William Ruto mar duogo kendo duond bura mar ODM motelo ne yiero maduong' mabiro. William Ruto tunawakaribisha kuja katika ODM. Hata wewe Uhuru Kenyatta kuja wapi? ODM. Hata wewe Kalonzo kama kuja wapi? ODM. Kama ukweli mlikuwa mnaheshimu baba na mlilia yeye vile mlilia yeye, kuja katika chama cha ODM ndiposa baba mahali yuko atasema hawa watu ukweli walikuwa wananipenda kufanya chama cha ODM kuongoza 2027. Arati mane oten kod jaod bura ma Kadara George Aladwa kod nyawadgi mar Waraka TJ Kajwang' okawo chung' motegno ni ODM en nama taro kendo auche matindo ema nyalo riwore kode. Chama cha ODM ni kama bahari Hindi. Bahari Hindi haiwezi geuka ingie katika mto Tana ama ingie katika mto Athi ama mito ile ingine ndogo. Sisi ni bahari Hindi. Kila mto unaingia wapi? Bahari Hindi. Chama cha ODM lazima kibaki kwa bahari Hindi. Kwa hivyo hivi vyama zingine, wale ndugu zetu ambao mko katika mnaamua kwa opposition, tumekuwa opposition kwa muda. Kwa sasa tumeamua wengine wabaki opposition, sisi tutatengeneza serikali. Arati bende onyiso William Ruto ni nyaka oikore mar pimo teko mage kod jochung' mamoko mag ODM
oni odhilaro ten piny kod otiko mar ODM e yiero mabiro. Mheshimiwa William Ruto alikuwa mwanzilishi wa chama. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa mwanzilishi wa chama. Kalonzo walikuwa pamoja na baba. Nikasema kama ninyi mnaheshimu baba, kujeni hapo kwa chama. Hatuwezi kupeana ticket direct. Tutapambana kwa chama hapa mpaka tupate nani atasimamisha. Jotelo go bende onyonore ni ODM biro mana siro lwedo jogo madhi chung kod otiko mar ODM e kombe duto mag telo e kaunti ma Nairobi. And I want to indicate that all elective posts, especially this Nairobi, if you want to be the governor, you must be in ODM. If you want to be a senator of Nairobi, you must remain to be in what? ODM. Hata urais wa Jamhuri ya Kenya, sisi kufika 2027 tutasimamisha our candidate kama chama cha ODM. Mabiro bang' weche moko fuong'ore ni ODM nyalo dhi siro lwedo gavana ma Nairobi Johnson Sakaja e yiero maduong' mabiro. Sisi hatuko tayari kwenda kwa maandamano yale walipitisha kwa Central Committee. Kwanza tunasema tumeendorse mambo ya party leader wetu Mheshimiwa Oburu Oginga. Kama Nairobi nataka kuona mikono. Arati osingo mar neno ni ODM okawo thoth kombe mag telo e kaunti ma Nairobi e yiero maduong' mabiro ka bende girwako gwelo mar Dr. Oburu Oginga ka ogai ma kojolo mar ODM. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kawadhi nyime ni kuku maduon bura mar Jubilee oyango manen jatend migao mar arita Fred Matiang'i kaka jalno madhi tingo bendera mar gela rokom jatend piny e yiero mar 2027. Koyango mano bang' romo ma jotelo madito maduon bura na ibuwa ma Nairobi, jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni olando bende ni Matiang'i oyier kaka jalupo gaye maduon bura mar Jubilee. As NEC also have appointed Dr. Fred Okengo Matiang'i as our deputy party leader going forward. And alongside that, we have also resolved that Dr. Matiang'i represents us at the United Opposition. On top of that, we also received formally his application to be the presidential candidate or Jubilee presidential candidate, and the NEC approved, resolved that he now carries the flag of Jubilee Party as our presidential candidate. And even as he goes to the United Opposition, he goes there in that capacity, and also representing our party leader or deputizing our party leader and actually being the face of our party. Kapod wantira weche mag siasa ene jatend piny William Ruto chola jana mar telo mare kaunti ma Kakamega kama ogoyo debe ne lek mare mar dwaro komno kendo e yiero mar 2027. Ka oloso e limbe mare ma ochako mandala ng'wen e kaunti no, Ruto medo puoyo mosendo Raila Odinga kaka jal mane ojiwo achiel mar oganda jo Kenya ka okalo kuom ne keto winjruok kode. Ruto bende ogoyo debe ni jachung' mar UDA e laro kom od bura ma Malava David Ndakwa. Serikali ya kitaifa na serikali ya county kupitia ile program ya National Equipment Program tutaweka hapa equipment ya milioni 150. Mnanielewa jameni? Mnanielewa? Kwa sababu matibabu ni mambo matatu. Matibabu namba moja ni kuwe na hospitali na kuwe na equipment. Matibabu jambo la pili ni kuwa na madaktari. Waulize nyinyi watu wa hapa Malava. Yaani mkiniona mimi hivi. Ati wale watu tunashindana na watu ni wale? Yaani mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga. Lakini sasa hawa
nitawamalizia asubuhi na mapema. Very early in the morning. Wamepotea. Barabara ndio hii tunajenga. Stima tuko na mpango. Masomo tuko na mpango. Matibabu tuko na mpango. Yao ni mpango ni gani? One term, kasongo, nini? Hiyo itabadilisha dunia hii kweli? Kamano bende don bura mar DCP oweyo ng'wela rakom karod bura mama lava kendo golo jachung' margi Edgar Busiega e yiero no makoro sani gidhi siro jachung' mar DAPK Seth Panyako. Ka ochule no jalopogai ma DCP Cleophas Malala olano winjruok obedo ni kwethno keto sirikal tesre obedo ko jachung' achiel e yiero madundo ma ochando manyien. Okoni dhi e yiero no kagen kanyakla dhi konyogi e yudo duoko maber magidwaro. By the time I've conceded, it is after I've assessed his abilities and indeed established that I'm leaving Malava in safer hands. Na ni juhudi ya kila Mkenya kupigania kuchukua hili taifa, kurudisha taifa la Kenya katika mikono ya wananchi. Na hii itafanyika kama tunashinda kiti ya Malava na ile ya Mbeere na ile ya Magarini, na viongozi wetu wote wamekubaliana kwamba hatuwezi kuwa tunajiita united opposition na kwa kiti ndogo kama ya ubunge tunapigana wenyewe kwa wenyewe. Tumefanya ile scientific research tukapata kwamba ndugu yetu Panyako ako juu kidogo. Wadhi piny libamba ma Tanzania kama chenro mag ohala obedo kod chochruok na manga e tong' mar piny Kenya kod Tanzania e kinde mar rowere mani kod ichwang' bang' ng'anyo ka giseyo yiero manyoro ma giwacho ni obedo kod rochni. Nyamburko mag welo matimo limbe kaachiel kod mago machwalo mwandu e kind pinje nochungi kendo chenro mag yango mwandu e tong' bende ochungi e kinde ma wachore ni jo Kenya moko ne temo donjo e piny Tanzania riwore kod jo Tanzania ng'anyo. E thuolono bende chik makumo wuodhe mag odhiambo nyocha kotiyo ka odiechieng' ma kawuono kara somo gi tije mamoko ne ok odhi nyime piny Tanzania. Jagoro mongirore migawo mar arita e pacho ka Laktar Raymond Omolo ochiwo siem ne jopiny Kenya ma kidek donjore tulo madhi nyime e piny libamba ma Tanzania to chutho e kio mar Kenya kod Tanzania. Ka oloso Mombasa e romo mano kelo kanyakla jogo manie sekta mar arita, Omolo koni Kenya nitie gi chike to chutho e weche mag ng'anyo. Hatumtaki Idi Amin mama, hatuitaki mboga mboga kwa maendeleo ya taifa letu. Mama kweli hatumtaki. Mama lazima must go. Aondoke kabisa madarakani kwa sababu hamna uchaguzi wa kumpigia mtu mmoja kura. Anajichagua mwenyewe. Hatuwezi mtikia Masamia mwenyewe kura. Watekaji. To our friends in Tanzania, I'm sure they also have ways and mechanisms of dealing with their issues. They are our friendly neighbors, and we want to wish them well as they go through their processes, which are anything that is outside the law on the Kenyan side, we definitely will do what the law allows us to do. If there will be any inconveniences in terms of movement of cargo and people, I believe that the officers at our points of entry and exit must be able to advise those who are moving in a manner that then we don't endanger anyone's life or the businesses that people undertake. Ng'anyo mar jopuonj kod jotije mbalariany nyalo rumo machiegni ni kalore gi twak ma osebedo e kind riwruogegi kod telo mar migawo mar somo. Jagoro maduong' mar UASU Constantine Wasonga e romo margi ma kawuono oyango ni sirikal oyie chulo gopgi mar silings bilion 7.9 e kidienje ariyo. Giromo kod jogegi odhiambo ma kawuono mar twak ka giyie kod paroni. Kaka Judith Omondi lero, ma bire kinde ma jopuonjre moko bende kawuono oriwore e ng'anyoni. Twak mar riwruoge mag jopuonj kod jotije mbalariany nyalo nyuolo lemo bang' piny owacho yie lorie yath manyicha gi idho. Kalore kod jagoro maduong' mar UASU Constantine Wasonga,
Sirikal koro yie chulogi gopegi maromo silings bilion 7.9 e kidienje ariyo. Kata kamano gikoni nyaka gilos kod jogegi ka oyie kod paroni kapok giyango rumo mar ng'anyo. You know, initially, they wanted to pay this in 3 phases. We have narrowed down to 2 phases. We are going to consult our members, and the government is also going to consult. We have not struck a deal because the organs of the union must guide us whether we accept the new proposals or not. Motelo network mar riwruogegi kawuono jopuonjre mbalariany ma opogore pachoka odhi e ndara mar sundo piny owacho mondo bek tol kendo chop dwaro mar jopuonj kod jotije mag mbalariany. Help fund ambayo tuliweza kupatiwa imeweza imekaa covered, tumekaa tukitumia, lakini sasa masomo iendelee. Education is not a token. Now, when we resume back, tunataka help ingine. The government, you're failing us. It is very shameful that watoto wenu wako abroad wanasoma and here we are suffering. They deserve payment. Even if the government was to be lenient enough, how do you expect these lecturers to honor their bills? They also have parents to pay school fees for. Actually, I'm a son of a lecturer. My father is a lecturer from Maseno University. So if he's not paid, how do you want me to survive here in Nakuru? Wasonga kata kamano kwayo jopuonjregi mondo bed gi kwe kendo weng'anyo kod singo mar ni gibiro doki e klas machiegni. But for the students, there's no need for you to go to the road to destroy Kenyans' property. Stay calm. Wasiwe na wasiwasi. Tukiweza kupewa nafasi, tutasuluhisha mgomo ambao umekuwa ukiendelea. Kwa sasa hivi, mgomo bado waendelea. Ng'anyo mar riwruogegi kawuono ni odiochieng' mar 44 kendo bang' romo makiny, piny biro ng'eyo poni ng'anyo rumo kata oyo. Judith Omondi, Ramogi TV. Jabich kamoting apisa maduong' e kar thieth ma ji giwegi ma oyugis kod apisas moko mag SHA ochore doe wi mibadhi mar silings milion 17.5. Achijego gin Arthur Otula, Rosemary Daraja, Peter Abuna, Robert Ingasira kod Arc Prime Medical Clinic UDGIS Limited itudo gi ketho mar kwalo omenda mag SHA chiwo lipode mag miriambo mag thieth e kind ketho mamoko aboro. Achijego tamore ketho kado chiko gi chulo omenda ma aching mar nus milion ng'ato ka ng'ato kata rambon mar silings 800,000. Achich Elijah Washira bende ochik chope do tarik 11 mar dwe manyien. So the fourth accused person to appear before the court for purposes of plea taking on 11th of November this year, when the prosecution will also confirm supply of documents and witness statements to the defense. Each of the first, second, third, fourth, and fifth accused persons who are natural persons is granted bond of Kenya shillings 800,000 with one surety, each in similar sum, with alternative cash bail of Kenya shillings 500,000 with one contact person each. Nyaka Ramogi gi thuolo ni wakayo mokwongo chenro en maro imoreno ka otemoloka Ramogi TV chopono maler seme kod ruenje awuro kaka wachiero Tech Tanzania walemnegi mondo kwe oduogi kuro an Bishop David Mbaero kamano ma weno janabi kanio yani Masai Tanzania bekara ng'anyo ga mosna janabi Evans kane nyar kurkuma. Ramogi TV an Tabu Madjusa kan Barolengo akwa joki PLC mabondo apano ni oteno asesomo kanyo mano neno kanyo chenro chopono wakanyo yumaler antiere Bombolulu Mombasa tuko pamoja ma Enos Anguka Woda Asembo ero kama na nyanya kwa Ramogero ni mondo miwaka yu matin kikini maboru weche manyini mamoko podo wanikoni.
Ne to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere inya prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence. Jarik ni jamwod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko, mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda Nyarko Kitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo, Manera Mugi TV. Mimi kama MC natenda ninayoyasema. Nimekuwa kielelezo kwa mara nyingi. Ni sawa, hakuna shida. Awali, haya madoa sugu yangebaki kwenye nguo zangu. Na kusugua hakutotoa nguo zangu rangi. Asante kwa Ariel Liquid mpya, ni nzuri. Inaondoa madoa sugu na kung'arisha nguo, mwosho baada ya mwosho. Asante, New Ariel Liquid. New Ariel Liquid kwa mashine za kufulia, huondoa madoa sugu kwa mwosho moja. Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you. Dial *811*380# to get Thank You, Lord.
Machirikiro nyakoromogi doho mochungne weche jotich ochungo kepo mar obila e pacho ka kagikoni duol mochungne weche obila National Police Service Commission onge kod teke bwo chik matayo kepo mar obila e pacho ka. Jal buche doho ma jotich Helen Wasilwa ka ng'ado bura no yango ni tij kao tiego tayo chenro kod riembo obila moramora e tich en ting mar duol mochungne tije obila mano National Police Service kende ma commission mochungne chenro mag obila. Ng'eto makamano koro wito komilome mar kepo mar obila mane olandi ko jakom mar NPSC Peter Lelei kendo manyiso ni kepo mar obila koro chungi. Declaring legal notice number 159 of 19 September 2025 as unconstitutional and constitutional for violating Articles 24, 238 2D, 239 1C, 243 and 245 4C of the Constitution. And a permanent injunction order is hereby issued directed at the National Police Service Commission barring or restraining it from the recruitment, training, employment, assignment, promotion, suspension, and dismissal of members of the service, including a permanent stay for the advertisement dated 19 September 2025 on the Daily Nation and legal notice number 159 of 19 September 2025. In terms of cost, there will be no order of cost, and that is the judgment of the court. Wadhi nyime kama sirikal mar kaunti ma Homa Bay komakore gi jokanyo mamoko e sekta mar thieth osedayanga masinde manyasani mag timo bero e tuoche mag ich e kar od thieth maduong' ma Homa Bay. Kaka Ali Abich lero, okang'no en mar medo jiwo chal thieth e kaunti no. Masindego matimo bere tuoche mopogore mag ich mano oketie kar od thieth maduong' ma Homa Bay geto kelo yot ne jotuo mane kod chandruok mopogore ich to dwaro bero makende kaluwore ni masindego ni kod teko mar timo bero e yor lony manyasani ka opore kod kit bero mithoro tim ne jotuo ka ibaro igi mamiyo jotuo moko budho kapok ochango tok timo negi bero. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga mane oloso kinde mane osidha yanga chak tich masindego eko ne okoni masindego biro kelo yot ne jotuo mane kod chandruok e tuoche mag ich to dwaro bero makende kendo dhi tieko wach mar jotuo law chenro gi ute thieth mantie oko mar kaunti ni. When you have a full operation, your quality of life goes down. When you have a laparoscopy, you can go home within a day and your quality of life also is maintained, and this is a service that we have here today. We've also commissioned, and we're going to retain here the endoscopy tower machine, and this is a service for which we refer our people to Kisumu and other places. Gavana Wanga ni okoni biro mag masindego en achiel kuom chenro ma sirikande nigo mar konyo e bero sekta mar thieth kendo masindego bende ni kod teko mar golo dwoko mapiyo e tuoche machendo e ich. Ma en achiel kuom yore mwadwa berogo thieth ma wan-go. Nwayudo osiptal ma Homa Bay ka en level 4 facility, kawuono en level 5. Level 5 tiende ni thieth be nyaka lure gi mano. Waseketo CT scan kae, MRI nitie kae, services mag oncology kata mag cancer, thieth mag cancer be sani dhi mbele. Bende wan gi equipment museneno kata mashinde museneno ma ne waonge go chien. To masinde go nyalo yudo duoko kaluwore gi tuo mane ing'ato. Kaka ng'ama nigi tuo mar ulcers, apani ulcers ong'ere kabisa. Inyalo timne investigation kata mana pimno mayud tuo ma en go kaka noneno cha. E theater kae bende waneno wan gi machine manyasani matimo surgery moko chuno ni koro ok bari kakibaro ji choncha, but koro itimo gimiluongo ni keyhole surgery kata ni koro itucho mana buche moko matindo i tinyalo timni surgery sano to kata ko timni go kinyi tidhi adhiya dala. Konyo ji nikech koro cost mar bedo e hospital kuom ndalo mathoth koro onge. Ne giloso kinde mabende chenro mar timo bero manono e tuoche mopogore ne dhi nyime od thieth maduong' ma Homa Bay mane obagi kod migawo mar thieth e kaunti ni katiyo kanyakla kod migepe mamoko mabende osebedo ka siro sekta mar thieth. Jolony mawuok Rotary Club mabende ne otelo e chenro no ne okone dwaro nitie mondo sirikal ochop ir jopiny e kor gwenge matieko midhiero kaachiel kod tuoche moko ma osebedo ka chando jopiny. Wariwore gi partners mopogore opogore kaka Gwala Closures East Africa, Surgical Society of Kenya, Society for the Blind, and a number of volunteers who are surgeons, medical officers, nurses that felt it was important to come mondo wakony sirikal konyo jopiny. To wamedo kwayo all other county governments ni Rotary clubs are out to support. Koro gimbe gichiwre kembe mopogore opogore mondo jowa oganda wa ma ok nyal afford
the kind of surgeries matimore sani mwatimo free of charge, onge gimichulo ichajo ng'ato kata achiel mondo wakony oganda mang'eny mawuotho gi tuoche mopogore opogore e gwenge duto mar pinywa ma Kenya. My message to the government would be to prioritize health and also communicate to the residents, especially things like SHA, but also in terms of support, we need the government to also invest. So when it comes to investing, such comes when we bring together 70 medics to come to a county hospital. We also need that kind of support because we also train students. We use this opportunity to also train the manpower in hospitals. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamana Alia Beach owadhi e county ma Migori kama migao mar thieth e county no kotenore kod riwruok mar Fred Hollows dhi nyime kod chenro mar kedo kod tuo chiero kata cataract ma en achiel kuom tuoche makelo kethruok mar wang'. E bwo chenro no jogo mantiere kod chiero e wengegi itimonegi bero Jojuma nigi ler mathoth. Chenro ni mar bero mar golo chiero e wang' babed achiel kuom tuochego ma itudo kod kethruok mag wang'. Bire kin malipot no mar Rapid Avoidable Blindness Assessment mariga magare ko pare kod ariyo yango ni atamol 2.4 mago gande county ma Migori ok nyal neno. Kwan ni malo ka ipimo kod kwan jogo eko mok nyal nene piny Kenya mangima men atamalo 0.4. Nyaka sane jolony wechego mag thieth mag wang' dhi nyime kod timo bero mag wang' ne jogo mantie kod chenro chudo mare kod timo kod kumano mar thieth mar SHA. Kuom each and every wang' motim ne bero shachulo siling 33,600. Then nitiere pesa makendo mabegi chagi chulo ka ng'ato jatuono nyaka ninde osiptal. Nancy Awen men jalony thiedho wang' wane gisebedo ka giyudo kwan mamalo mag oganda mantie kod chiero e wengegi. Koni nitiere gi tuo mar tigo, ibo yudo ni seche ma idwa ni mondo ineno iro. Ok idwa ni inen maber. Kini ma cataracts magi ok osebedo maber. Maybe poko tegno maber to wanyiso ni gibro duogo maybe bang' dweche 6 kata bang' higa. Bro once ni waseng'iyo ni ma oromo mondo gole to wagole. Oganda mawuok e konde mopogore opogore county ma Migori mantie kod chiero wengegi ne otimnegi bero e bwo chendoni e hospital maduong' ma Migori level 4. Sebedo gi chandruok mar cataract ni kuom higni mang'eny nochakre pani 2018 molosna wang' koka cham kogol kod cataract no kane koro kanyal neno ngima kare koka chich be nochakore e bende achaka dhi kode nyaka koro sani gikni be koro chako dinore. Apisa ma ochune tuochego mok gam kata non-communicable diseases e county ma Migori Pololik wacho ni higa mag 2014 kwan ji maromo 4,500 ne otimnegi bero mang'iyudogi kod chiero e wengegi kono bende osemedore e higani. E higani mar 2015 kwan ji maromo 6,000 mantie kod tuono mar chiero osetimnegi bero e county ma Migori. Exercise ni en gima wasebedo kwatimo for the past 3 months gi collaboration marwa ma wan go gi Fred Hollows Foundation ma watime Migori County Referral Hospital ka gi Rongo Sub County Hospital. Olik wache pontie kwan ji mathoth e county ma Migori mok nin nikech chiero manie wengegi tok ging'eyo ni nyalo thiedhgi. Gima duong' kabisa Migori County en county mar agriculture, en agricultural county gi mining county ma ka wang'i ok ti to onge kaka inyalo yudo kony malong'o. So that is why we are prioritizing mondo mi ji oyud kony mar bero mar cataract. Bedo mar chiero wang' osetudi kod tuoche mopogore opogore ma oting'o tuono mar sukari kod mamoko. Achiel kuom gin tuo mar sukari kod tuo mar allergy. Kopo ni othiedhi kod yedhe moko kaka steroid for a very long time kuom muda malach, ibo yudo ni chako bedo gi tuo mar cataract. Migao mar thieth e county ma Migori wacho ni gintie kod masinde ma oting'o mago ma ong'ere kaka laser machine kaachiel kod fundas ma bende koro osekonyogi e thiedho tuo mar wang' e county ma Migori. This is the only machine within the southern Nyanza region. There are only 5 of them in this country in a public health facilities. We have a capability in terms of specialists. Currently we have one ophthalmologist, a consultant. We have 5 clinical officers trained in ophthalmology.
current financial year, for example, we have allocated 3 million for commodities to help us run the I unit. George Juma, Ramogi TV, Migori. Irokamanya George Juma, jorit jotuo kod jogo mangima gi ng'awo medo sundo sirikal mondo ket koge paro mar chik mageto ber aluora mar tijgi kod miyo gi thuolo mar chudo mowinjore kod kit tich magitiyo. E kinde nyasi mar dhialo odiechieng' jorit jotuo manotimore kar romo ma KICC, jorit jotuo ywago chudo marach, lwasi ma ok ochiw luor ne tijgi kod koso lony mowinjore ne rito jotuo kod jogo mang'awo. Cynthia Onyango nigi ler. En nyasi manokelo kanyakla jatend migawo mar kit chwech Hannah Wendot, jogoro mongirore bad migepe mopogore pachoka, jolony, jotim nonro ratiro mag oganda kod jotije, kaachiel kod jorit jotuo kod jogo mang'awo. Nyasi ma otisi ni International Day of Care and Support mihingo e piny ngima. E kinde ni, jotelo obedo kod thuolo mar winjo ywak mar jorit jotuo, ma kuom kinde malach ok osebed ka iketo e opara manyime kaka jogo makonyo e kelo chang mapiyo ne jotuo, rito ngima kendo neno ni jogo madwaro kony mar rit oyudo arita madwarore e kinde mowinjore. Nelson Otieno en achiel kuom jorit magie sani konyo nyithindo mani kod ng'ol mar obwongo ka olero pek magineno. Wadwaro diapers mang'eny, chiemo gin gi special diet, ng'iyo gi e daycare kacha be tek matin kech samo ywak ikiano ywak ang'o, lakini watemo ng'iyo gi kaka wanyalo. Owacho ni achiel kuom pek maduoko tijgi chien en dang'ni mar paro magibedo godo kaluwore kod tich matek kod chal mar aluora magitiye ma ok ni kare e ngima jorit. Wating'o pek mag nyithindogi, lakini onge ng'at mabiro ting'o pekwa. Koro pachwa opong' gi ng'iyo nyithindogi, kasto ywak magi ywak pile cha pain magi kadhe pile pile, ng'eni ng'iyo gi pile pile, to inionge gi kumidhi gole pain gi mapile pile. Koro ka wanyayo yudo way mwanya sustain mental health mag caregivers nyabedo gima ber ahinya. Jotijegi bende oywago olo mang'eny, chudo manyap, koso yango ler mar tijgi e pend chike mapachoka, bono lokruok ma tijgi kelo e ochumi mapachoka, kaachiel kod koso yore makare mag kedo ne ratichgi e kinde magin kod ng'ur. Women repeatedly tell us, I have no time to rest. They describe the kitchen only, as a revolving belt where dishes never end. This is followed by laundry, which consumes 3 to 5 hours. They are very clear of what they want. They are saying they want county governments to establish affordable, safe, and reliable daycare centers where children can learn and thrive while their mothers work, both urban and rural centers. Gikwayo ni kuom ranyisi, ket chike matayo kaka irito nyithindo bed achiel to ok bedo mokere kendo pogore e kaunti ka kaunti. Kaginyala national policies mag nyithindo mondo bed achiel, ngech every county nigi policies gi. Koro mano miyo wathuthni matin e tijwa. Kasto kaginya konyowa gi resources matin, especially kaginya reduce tax diapers mag nyithindo gi joma dongo man gi ulemavu nya konyowa ahinya. Korka kore, jatend migawo mar kit oganda kod chwech pachoka Hannah Cheptumo Wendot oyango ni pend chik mong'ere kaka Draft National Care Policy nitiere tielo mogik kendo igeno ni kokete tim to jogo duto machiwo sir ne jogo matuo kod jogo mang'awo biro bedo kod tich mayot e yudo tiegruok, chudo makare kod tiyo aluora manyiso luor ne ngima oganda. The Draft National Care Policy is at a very advanced stage. It has been co-signed by various ministers. We are actually at the very last stage. We are just waiting maybe one signature, and we shall be able to roll out so that we can have all these players who are here today and others be able to speak to it and see how we can have a structured way of ensuring that those who give care are done in a dignified way, and also we can be able to see how they can be remunerated in the best way. Jokanyo bende okwayo sirikal mondo ket omenda thenge mabiro konyo jorit jotuo bedo kod yot e tayo chenro maggi kaachiel kod neno ni kinde duto ywak maggi owinji.
And so we have heard of government commitment in terms of recognizing that, in terms of also trying to create an enabling environment for the caregivers to be able to do their work from time to time. And so my clarion call moving forward is that we need budgets into this. We need proper regulations and standards into how caregiving is provided, how it's experienced. But most importantly, we need, of course, to get the caregivers' voices onboarded so that as we move together, we have very responsive policy frameworks that includes funding and, of course, the management of care both at the national level and the county levels. Cynthia Onyango, Ramogi TV, KICC, Nairobi. Riwruoge makedo ne rito aluora mag dhowiedhi kadha wadh nam chumbi oramoni pod gidhi nyime kod chik makumo wach ng'ado yiende midendo ni mangroves. Gikoni ji odak e aluora mag dho nam kaachiel kod jolupo osebedo ka neno ber pidho kendo rito yiendego. Kendo jiwo jowetegi manie aluora mar nam mondo oket maino e rito yiendego. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. En aluora mar dho wath mamajoreni mantiere e od bura ma Msambweni e kaunti ma Kwale. Kae ne wayudo ka jokanyo e riwruok mochung' ne rito aluora mar dho nam midendo ni Pongwe Kidimu odich gi pidho yiend mangrove ma gikone gineno berne kaka jodak ma aluorano. Hata kukiwa na upepo, hata kukiwa na kimbunga, hicho kimbunga huku hakileti athari kwa sababu kikitoka baharini kinakutana na mikoko pale katikati, ile pressure na nguvu ya kuja juu ndio itoe mabati ya nyumba, ile haipo. Kwa hivyo nyumba zetu huku hazihami mabati kwa sababu kuna kimbunga. Katika hii mikoko kuna hewa safi tunaipata, katika vile sisi tukipumua ile hewa chafu, mikoko inatuletea hewa safi. Alafu pili, kuna wakati tukiweka nasari, kuna wafadhili hutokeza kama mfano KPA vile walivyokuja, wakinunua huwa tunapata pesa. Tukiuza kama vile zile pesa tunapata, tunapelekea watoto shule, nyingine tunakula. Basi kama mwenyewe ataka kupeleka shambani unapeleka ili pata mazao ya chakula kule juu. Maino margi gikoni giketo e kum mar ng'ado yiende kata mana moto e aluorano mar keto lwasi makare to chutho e kindeni ma midhieche mag lokruok mag kor lwasi okwako piny mangima. Huku hakuna mangrove harvesting. So harvesting hakuna. So degradation has been stopped. Hapa watu hawaokoti hata kuni. Kuni si ni mti uliokufa, bado hauchukuliwi kwa sababu unatakikana uoze, na ukioza unaleta virutubishi katika ile miti. Sababu wakikata kama hivyo, sisi hali ya anga ndio tunakosa mambo mengi, mvua, mambo mengine kama hivyo, samaki wanakosa mazalio, alafu kuna kama hivi desert hakuna miti. To kaka yorga yotaka to chutho chupni mag plastic donjo e nam, gikoni gisebedo ka gikwanyogi kendo ema gitiyo godo e nasari mar pidho yiende makamago. Kuna wakati tunaokota tu, mtu akinywa maji yake akiangusha tupa, tunakuwa kama vile wenda azimu. Ukimwona mtu na tupa yake umwambia ukimaliza nipe mimi. Akikupa naeka kwa mkebe wako, ile siku ikifika na katakata vile vikebe mnaekea nasari. Mahali samaki hutaga mayai na ile mayai yasipate usumbufu ni sehemu za mikoko. Maanake kwamba kama mikoko imeongezeka na mazao ya samaki yanaongezeka na idadi ya samaki inaongezeka na uchumi wa jamii unafanyaje? Unakuwa. Tendwath ma Mombasa mar Kenya Ports Authority gikoni osebedo ka siro gi e chenro no, gino mabende ne omiyo dhial gi e pinje maoko e wi chenro mag rito aluora kod pidho yiende e pachoka. KPA has been awarded in the category of environment care, where our project mangrove restoration was declared the winner. This global recognition, for us it means a lot. It's not just a win for the Kenya Ports Authority, but it's a win for Kenya. So the efforts of Kenya as a country have been recognized on the global stage. So tulikuza ile miti 10,000 ambayo tulipata, na nafikiri ukiangalia zile side nyingine unaona miche iliyopandwa kwa ufadhili wa KPA imeishi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Wuodh jipange na Viusasa odonjo odiochienge mar ariyo e kaunti ma Kiambu. Viusasa koma kod Rural Media Services omedo limo gwengego kaka yo mar hingo higni 8 nyaka ne chake.
Kawuono gilimo Githurai, Gatundu, Kiamwangi, Mang'u, nyaka Ruiru. Jora mag Viusasa kod Royal Media Services ne owuok oko mar neno jolendo maggi. Veronica Mudhoni mawuok Ruiru ne obedo jaloch mar siling 50,000 e piem mar Jipange na Viusasa. La kwanza ni kufurahia sana kwa vile Viusasa imekuja huku ikiwa na Nolo TV na Citizen. Vile nimeona watu wameparticipate hapa, they are serious. Nafikiri wanalenga ile 2 million na ni kujaribu bahati. Leo tuna mshindi kutoka Ruiru ambaye tumempatia cheki yake ya 50,000. People are really participating. We are excited to meet them, meet our fans. We know the creative industry is the biggest industry currently worldwide, so we really do want to grow this industry even within the mashinani area. Jodak Mabondo Rateng e sub county Mabondo, Siaya County kwedo chenro mar chuko kambi luoko mula e alwora no. Gino magiwacho ni dhi kelo midhiero ne ngima kod alwora. Giwacho ni kar luoko mula no dhi kelo chido mar alwora kendo keto kwiri marach e kuonde yudo pi, jamni kod ngima oganda. Kwiri ma itiyogo e luoko mula giwacho ni dhi keto alwora no kama rach kendo gidwaro ni chungi chenro no nyaka chop chieng' kata nyaka chopi oluwo kenge duto kaka chik dwaro. Seche mane igero gini nakia. Okobedo ni koro gini ne bedo linching. One area waka. Gima wanyalo pidho en jamni. To ma yao. Macha yao aora. To wadagi. Ni gini ok nyal bedo area waka. Biro nego nwa jamni, biro nego nwa nyithindo. Ndara ni, beni loso gi pesa. Linching biro tieko nwa ndara. According to area mar Kopolo kidhi Nyang'oma Kiridri, there was a time madhok no tho almost a week to karna gibedo tested to no ni en mana effects of leaching. Area mar Abimbo is the same. No como is kamu obi be disposed. En la mongi nyalo pidho ngi nyalo pidhe nikech chemical mukete no. Okay the. Koro nangi no rombe ni luongo wa tingiso wa ni obiro timo kama. To kineno Borcha onge chemical engineer ma approve gima dhi mbele ka. The government mangi no temre ka to onge drainage ango. Drainage system obedo laid ni mate kama gidwa waste dwa luwo kaka dhi ka. Pino bro rite to dhi aora to pino ka ji odhi omodho kata jamni. Wabro lose lives. To mwachungeni. En gimo chamo pesa. To loche makelo linching kyalo mchungo. Gigo tiendgi dongo to kadho ndara gi dakika 3. Wadhi galemo kibuye. Wonde mane giluwo. Ndara iringo miwe kucho to kadho maber. Awacho gima ng'eyo. Bang' puonjo kod jol kawuok kuom piny owacho, jolupo e kaunti ma Migori oserwako pith mar rech, kata kamano giyuago midhiero ma oting'o nengo mamalo mar chiemb rech kod nyithind rech. Jafwambo marwa Jo Juma nigi ler mar wachno. Yedhe maromo 206 e kaunti ma Migori dhi e nam Lolwe odiechieng' ka odiechieng' e timo chenrogo mag lupo. Kwan mamalo mag oganda matiyo kod yedhegi ma oketo geno margi e mako rech e nam Lolwe osetudi kod dok piny mar kwan rech e nam Lolwe. Moko kuom jolupo ka okini mathoth e nam Lolwe ka gilupo, kata kamano gisebedo ka giwuok kod rech matin, ka moko bende wuok kod lwetgi nono. Neno ni jolupo ok oketo mana geno margi kuom lupo e nam Lolwe. Nama bende lipot wacho ni kwan rech osebedo ka dok piny, osebedo achiel kuom ajenda maduong' mar piny owacho mar kaunti ma Migori. Jolupo mathoth oserwako pith mar rech ka gitiyo kod ounga mag rech bang' yudo jol ka owuok kuom piny owacho mar kaunti ma Migori, jol moting'o miyo gi ounga mag rech maromo 29, tiegruok kod mamoko. Nitie grup mochako biro kore record county. Girube gi nokelo cages. Masori owuon nomiyo girube ariyo cages.
kendo keji go timo maber kabisa. I've been able to provide fish cages to our farmers so that we modernize the way fishing happens within the lake shore. Jok moko mochiegni keyo mane kaunti omiyo cages mokuongo. Seche ma jogi odhi keyo gidhi yudo pesa, gidhi yudo kaka gidhi puonjo nyithindgi mano gima ber mokalo. Jakom ma jolupo e dho wadh Masuri Hesbon Ouko wach jolupo ma osedonje pith mar rech ka gitiyo godo unga mag rech sani keyo maber. Manigi cages mwaneno ka keyo giru ma keyo ka giyudo nyaka 500,000 e keyo achiel. Moko yudo nyaka milion e keyo achiel. Rech go beyo gadieri. Kech go sebedo madongo kabisa. Kech koro gidong mag dweche 3 kende tikayogi. Jolupo kata kamano pod yuago nengo mamalo mag chiemb rech magiwacho ni osethiro pith mar rech. Cages abiriyo go ket gi sori ka. Ne gikelo chiemo kendo chiemo nitie ot kama ne imiyogi. Sama wuoyo kodi go chiemo go norumo. Koro gisingo ni gibiro medo gi chiemo go mondo gidhi nyime. Mondo ging'iew to chiemb rech nengo ni malo, rech go no megi rech mang'eny kabisa. Ma koro samoro ka kodhi kamano kok chiemo go biro mapiyo to nyalo chandogi. Nikech kwan manok mag jolupo emosuido unga mag rech kod kony mamoko ka kuom piny owacho. Moko kuom jolupo e dho wath Masuri pok oyudo jol dwaro mondo koro piny owacho ma kaunti ma Migori omigi unga mag rech. Bedo ni tineno kelnwa cages mano sekonya ahinya asa jok mano obahatika mar yude. An achiel kuom jok mano kobahatika mar yude to wan gi kwayo nikech machane lot mokwongo ka gavana nyalo kelonwa moko kendo wan bende wayude gi jok mamoko manoko yudo wanyalo goero kamano. Jatend migawo mar pur, pith jamni kaachiel kod rech kaunti ma Migori Lucas Mosenda wan gi medo keto kenge mathoth mar jiwo pith mar rech e kaunti ma Migori. We have also opened up along the lake the development of a number of cold storage facilities and landing facilities all the way from Sori, getting to God Kachola, all the way to Muhuru Bay, because we need to provide the infrastructure for landing the fish and processing fish, the basic processing of fish. George Juma, Ramogi TV, Migori. Bengi mar Equity Group Holdings oyudo ohala mabup e thuolo mar dweche 6 nyaka chop dwe mar 9 higani. Ohala makamano medore gi 32% kendo chwalo bengi no nyaka e ohala mar shillings bilion 54.1 bang' ka oseng'ado osuru. E pacho ka bengi mar Equity oyudo ohala mar 51 bang' osuru kendo chwalo gi nyaka e yuto mar shillings bilion 31.1 mano ka owuok shillings bilion 20.6 mane kambino loso e pacho ka e kinde mokalo. Bengi no bende omedo timo maber e pinje kaka DRC kod Rwanda. Yuto go owuok e nyinyo mag hola, yuto mawuok e omenda ma ji kane bengi e kind yuto mamoko. Bengi no ma otelne gi jatatije mare Laktar James Mwangi bende omedo jiwo chenro mage mag siro ohelni matindo. Kanono yango ni chakre dwe mar 1 nyaka dwe mar 7 higani, 45% mar shillings bilion 101 osechwal ne ohelni matindo. 54 bilion. Mano king'iyo gi higa mokadho kama ne wawuoke ne waloso mana siling 40 bilion kende. Mano nikech kaka members wa usebedo kuchung' kodwa to wagonu erokamano kendo maduong'. Kuonde muchung' kodwa en ohala matindo tindo miluongo ni SME. Ohala matindo tindo ne jowa particularly gin ohala kaka jolupo, jopur, kendo mon gi nyiri. Kendo wamor kabisa nikech wakonyo ji mohala matindo tindo. E mwaka ni kende, Equity oseland gi Kenya Bankers Association kaka bank mokwongo makonyo joma ohala matindo tindo. Nikech wase loso loan ne ohala matindo tindo go ma oromo gi siling 90 bilion kende. Nyakaramogi kanyo wakayo machielo chenro en mar oimore kanyo no otekae mae Auki Dibo kani ulanda ODM to e od jiduto warwako we mosna nyaka Rungu Bay kani ulanda erokamana inya Auki
Oraro Ward Nyasia Jama Binju Asembo ni kanyo gi jaode Violet Oraro okuko kode Sami Ondege Ramogiwana na Malere Kawantiere Bar Sauri Ramogi TV yan Wycliffe Samuel Kawok Maseno Korano Rabari Moswa kwayo ni mondo MP Makisumu West Honorable Rosa Buyu Olosnwandara Mama Seno Pasi Buru Negoa Mama Nero kama nanya neno ote mari Nyakaramogi adwa ni mondo mi wakao yueyo machuok waduogi weche mag tuke. A city where every family adventure begins with wonder. Ride to the top of the Burj Khalifa and see the world beneath your feet. Explore theme parks where the kids laugh louder than ever. Shop, dine, and discover a city where every moment feels larger than life. From desert safaris to door cruises, Dubai is where families come together to make memories that last forever. Enjoy 4 unforgettable nights with View Travel from only $815 per person sharing. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole for that family getaway filled with laughter, discovery, and adventure. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. I have a theory, and my theory is that one cannot be one's best self by themselves. I do think the internal work is one that you have to do for yourself, of believing and deciding that you will take all you've got, your lived experiences, the good, the bad, the ugly, you'll take your natural proclivities, and you will hone it to the advantage so that you can be useful. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Kansa mar thuno en achiel kuom tuoche mang'eny mokalo pacho ka ka ji mohewo 7,200 iyudo kod kansa ni higa ka higa, ka ji manyalo romo 4,000 wito ngimagi kokalo kuom kansa ni mar thuno e higa. Kapo nono ni fwenyo lokruok moro amora e thundeni, to tem matek mondo mi ine laktar, nikech kofwenye chon tinyalo thiedhe. Oteni ikelonwa kod Royal Media Services. Royal Media Services, we care. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Nyakaramogi machiegni pautuke kama team maradhula mar KCB ikorene tugo magi kodera ikini kod Murang'a Seal tugo mar league mar KPL.
KCB osewito tuke ariyo maluore ka kocha Robert Matano wacho ni sani gigeto chulo kuoro e tugo ma Jumapil no. KCB sani ni thuolo mar 10 e league points 6 kende kanyaka sani giseloyo tuke ariyo kende. Jalup captain Humphrey Mieno wacho ni gin gi geno mar dok e loch kendo ko wacho ni ikruok magisebedo godo ni en ngadho mamalo. Right now, I can say the confidence level is not that high because of the back-to-back losses. But the good thing is that we are really focused and trying to come up and focus on the next match. Yes, the preparations are going on very well. The coach is trying to come up with tactics to face the next opponent, and we are trying also to build from what we had the other matches, like the mistakes, try to correct the mistakes. Always our expectation is always to play and win every match. And we lost 2 matches in a row. It's very painful, but nothing we can do now. It's behind our back. We are focusing about the coming matches. The closest match is about Muranga. It's going to be a tough match because they have been losing. So I think that's like final game now. Every team has to win. Team mar Gor Mahia oloyo Mathare United gonde 2-0 e alap ma Kasarani. Gor koro ni thuolo mar 2 gi points 12 bang' tuke 5. Na nyaka chop saa mane wadhi e yueyo timbe ariyo go ne pod gin amodhi 0-0 ka Gor nodoko loyo e dakika mar 48 kod 93. E dwoko mamoko ni team mar Posta Rangers odhi amodhi mar 2 gi team mar Murang'a Seal e alap ma Kasarani Annex. Sharif Musa Sirengo Ramadhan kwa mara hii amesema siwezi nikakosa, ameniambia subirini kwanza, kawaida yake Sama Salt lazima. Inafikia Sharif, anaitaka Jerome Ben Stanley kwake Jerome Bryson Wangae. Sasa Jerome bado anayo, anatafuta wa kumpa sasa Jerome Jerome Bryson Wangae sio ya kila mtu hii. Wanageuka kusherekea akiwa anamwangalia bango la Joey, bango la El Patron. Team Harambee Starlets oduogo pacho kae kowuok Senegal kama ne ging'ado otiko madhi e tuke mag WAFCON ma higa manyien. Tim no oloyo Gambia e tielo mar 2 mag tugono. Kocha Beldino Demba opako sirikal kuom sir mane tim no yudo. Kata kamano omedo kwayo sirikal kod FKF mondo bi oketnegi lwasi makare mar ikruok motel ne tuke mag WAFCON ma higa manyien. Jalup jakom FKF McDonald Barriga bende osingo ni gibiro medo siro tim no e yo moro amora mar neno ni lek margi matimo maber e WAFCON ochopo kare. For me, kwanza na thank God kwa hiyo opportunity, na shukuru Federation na technical bench yetu wametuweka poa, that way tume perform fit, so place tumeachia, tutaendelea kuanzia hapo, so it's not over, bado ndio hiyo AFCON, ndio hiyo, kuna matimu kubwa, majina kubwa, but sisi kama Starlet kila kitu tunachukua kila kitu na wakati wake, so sasa hii tutajiprepare kwa stories zingine. I'll urge our federation as well as the government to really help us in preparation. We saw a big difference between the Gambia that played against Niger and the Gambia that played against Kenya. It's because of good preparation. If we are able to get good preparation in good time, then I believe that we will perform well in the tournament. First of all, I'll thank the federation through President Hussein Mohamed kwa sababu the support and the work you are putting in as a federation to support the teams. Second, I'd like to thank President Ruto through the ministry. They've been supporting the teams. Umeona mambo ya 1 million, draw 500,000. I think it motivates the players a lot. Alafu nikiongea kama player is that is a big achievement na with this kind of support players wanajituma zaidi.
Akaramogi mano bende thuolo mane wan gone weche manyien mago imorero kamane nyakuom kaw thuolo mari mar bedo kodwa e chenro ni adoro mondo mi walure gi kanyo sangwen gi dakika 2 nyinga Simfrozo Kinda jaloko mar thuolo ni duto ne en Wilson Ochuka. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama ni pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi.